bende oketo okenge mag choko osuru e yor nyambui mwaluongo ni automation. Koro ma nenore ni e okang' manyalo konyo e dino rode kod fuok mamiyo mwandu mag jopiny mochoko e yor osuru lal godo. Kiweyo mano, okang' mar adek, bende nitie thuolo ni kaontis gi nyalo penjore to be nitie yore mowinjo wachok godo osuru ma waweyo oko. Kuom ranyisi, nitie properties ma ok chulo osuru, kata nitie property ma wachulo osuru sani matin moloyo kaka bende gichulo. Osuru mibedo levied property bedo governed gi gima luongo ni valuation roll. Penjri anento valuation roll ma watiyogo sani e choko osuru e counties wagi bende gin up to date, bende gin manyasani. Abro miyi ranyisi. King'iyo kaka county ma Nairobi ka, valuation roll mitiyo kuom choko osuru sani en notigo 1972. Mano almost mwaka 50 gi wiye. So mwandu ama property mane nitie e kar dak ndalogo oke masani. Koro be nitiere thuolo ni wan gi mwandu mang'eny manyalo miyo osuru ma waweyo oko. Koro mae makelo wa e paro moro mar wacho niya